Okinyi makawuono chenro mar mbako romo wagweng' weche kendo wadhi e counties mopogore opogore. Twak pod dhi nyime. Sani wakawo mana break matin kendo waringo mana nyaka e county ma Kisumu. Violet pod nitiere kar ka, to koro e county ma Kisumu watudo achiel kachiel koda nyawadwa Millicent Adhiambo. Millicent Adhiambo oyawre. Kisumu ochiew nade okinyi makawuono? Wang'eno ni okonwa ni gwenge mamoko ma Kisumu bende koth chwe. Kama intiere kanyo uru e yo machalo nade? To chenro mar mbako romo kawuono uiko nwang'o? Millicent. Ero kamana ahinya Cleophas, awi magiga manyien ng'eni pok nwarado nyaka ne higa chakre. Achiel kachiel kwawuok Kisumu County kaendi, waseng'eyo ni Kisumu County osebedo kod midhiero mag rochruok e arita kwe are gimoro dwe mar 10 higa mokalo, kama bende wayudo ni kar dak mopogore opogore kaka Nyamasaria, Molem, Ragumo, Gunya, gin kuonde mopogore opogore ma inie Kisumu East. Wayudo ni kanyo nitie kaka rochruok mar arita kwe dhi tamalo modhuro ma bende oganda osebedo kodak kod luoro mokadho, ka bende odiochieng' ma piny rugo nyoro bende wayudo ka nitiere rochruok mar arita kwe kata weche njore kata maundu manotimore manoweyo ka jarit apartment kata kar dak ma National Housing ma yo bunga kochacha ne onegi ka moko kuomgi ne owe kod inyruok ka kuono timore kanyono. Mano emomiyo wabago chwak kawuono ma bende wadwa kelo ni mondo wang'e ni to rochruok mar arita kwe ma Kisumu County niendi inyalo time nade, to an kod jogo ma bende kedo ne ratich oganda ma wadwa gogo mbaka mondo ginyiswa ni to gin to pachgi chalo nade, ang'o mowinjo tim Kisumu kaendi mondo oganda odag kod ka gidak maonge luoro kendo gin gi chir ka gitimo endi nigi koni gi kocha ma ok nitie seche ma ok owinjo be ni yudi kapok ichopo ot. Machiegni abo chako kodi king'iyo kamera mana mapiyo piyo, inyalo wacho ang'o e weche ma bende aseyango ne oganda kaendi mondo wawinj kaka wanyalo dhi nyime kaka Kisumu kotenore ni wan kod weche insecurities modhuro, ang'o minyatim? An nyinga en Collins Kodhek, an jadak ma Kisumu, kendo e weche mag arita kwe anyalo chako gi wacho ni achiel kuom yore mayot mag tho e Kenya sani en dak Kisumu, nikech rochruok mar arita kwe ok oyot gi jogo modak Kisumu ahinya e kuonde dak mongore kaka Manyata, Nyamasaria, Obunga, Mamboleo kata Nyalenda, nikech arita kwe osekethre masani kata ka nyiidho apiko kidhi ot to kilore apiko tilor mana ng'wech, nikech ikia ng'ama riti kata ikia ni ng'ama oting'i ni en ng'ama chal nade, joma luwi toki bende nitie. Otek ahinya sani kata kia town kata joma dhi kuonde mag golo pesa mag bengi ahinya ATM, ikia ng'ama riti e toki kata ng'ama ochung' e bath ndara kocha ka ng'iyi. Koro wan matek ahinya e weche mag arita kwe, to ma anyalo wacho mogik ni Kisumu sani gima nyaka wang'e matek en ni ang'o yore ma ji yudogo pesa Kisumu kae. Mokwongo ahinya en yore mar njore, mar ariyo en mibadhi, to mar adek en yo mar terruok. To magi duto ok gin yore mar kare ma wanyalo yudogo pesa. To timore kamano nikech nitie gik matimore ahinya, dongruok ma watimo Kisumu kae ok en dongruok moyaro bade machopo kuonde mongore mondo kuonde ka be mondo dongre yawuoyi oyude kata joma nyiri oyude kaka nyalo yudo tich. Mogik en ni ng'eny joma timo njore gi king'iyo kidhi Russia hospital pile iyude casualty kata kiomo jomotho kata jomong'adi. Onge odiochieng' makalo mokom ng'ato, to ng'eny gi gin rowere matindo mapok ochopo higni 18 kata kosechopo to kodhi ahinya to higni 20. Koro en gima nyaka wang'i makende. Koro iniparo ni ang'o minyalo tim kaka Kisumu kani mana mapiyo piyo? Gik minyalo tim to ng'eny ahinya en ni sirikal nyaka kaw ting' kendo nyaka lose wi wachni motegno. Moingo loso nyaka ket mikakati manyalo miyo ji mondo wayaw kuonde mag ohala. Timo ohala kik bed matek, to onego yaw nyaka e gwenge kocha, ok e town kende, nikech iyudo sani ni mondo iyaw ohala e town ka in ng'ama odhier ionge nafas madikete ohandi. To kata kiyaw ohala, kit osuru ming'ado gi kaka ikawo osuru ni nyalo mono ng'ama ne dwach kata timo ohala mondo tim. To mogik king'iyo kata kuonde mindike ji sani, king'iyo kata e sirikal mar county mondo ndiki tich, nikech in go teseni be en mana ka bahati. Ng'eny jomindiko tich ondiki e yore mar ng'eruok kata ondiki ni nikech in gi gimoro e lweti kata in chot ng'ato. Koro magi gik ma nyaka warie kare mondo wami ji fair chance mar yudo yore gi mag yuto. Aparo ni magi inequalities ma ka wachako address kendo governor ka ne nyalo kete e duonde motegno
to ji nyalo chako bet gi geno mondo ng'ato ang'ato ong'e ni ko odak e yo makare to en ben gi thuolo makende mar dongruok moingo donje yore mag njore. Erokamano ahinya. Nyawadu oselero kanyo moko kuom gigo ma bende inyalo tim. To kapok wagie gigo minyalo tim, in kaka achiel kuom jalno makedo ne ratich oganda, in iparo ni ang'o ma medo nyayo weche njore e Kisumu County kaendi, ahinya to kuonde dak mongore? Nyoro nwaneno ka County Commissioner nobedo gi baraza mar twak kendo lalruok oganda mondo ging'i ane kaka ginyalo tiyo kanyakla giduok gini piny. Ang'o miparo ni kelo gini? To gik makelo gigi ang'o gini ma kotim to nyalo duoko gini piny? Erokamano Ramogi TV, nyinga en Felistas Otuma, kata nying mongere en Feli Nyakisami Nyatingli. Kadwa wuoye wach insecurity mantiere kuonde mongokre ma wadake e Kisumu County ka erigo. Mokwongo, achien kanyo ne nyithindwa ma rowere matindo noketgi kazi mtaani. To kendo pesa ne flow, to kendo kinde mane oketgi kazi mtaani, njore ok ne ng'eny nikech nyithindo gi ne gin busy all along. To wach mar kazi mtaani kano osegole, nyithindo gi nobedo idle, to nyithindo gi iyudo ka moko gin gi families, nyithindo gin gi families, moko gin tiere gidwan mondo gibed gi mahitaji margi mapile ka pile to gionge pesa. Koro nyithindo gi resolve mondo gidhi gikwal nikech onge kama giyude mahitaji margi kaka ginyalo yudo pesa. Sana kuonde mongokre go iyudo ka manyata gi e kindeni, iyudo ka nyithindo gi sani odonje wach mar mayo ji simu. Gimayo ji simu to gidhi giuso kore ka giyud kaka ginyalo konyre. Ana akwayo county government ma Kisumu, okine ka chon kanyo rowere matindo gi nentiere thoth gi noyawo kuonde mag car wash. To kuonde mag car wash gi nobi mogol gi te, mogol gi e genga paya, onge kaka ginyalo dhi mbele gi mahitaji margi. Sani gin idol e estate kucho. Akwayo county government sana jok mane dil gi tich mar car wash, orang ni gi kamoro ma specific ma ginyalo time tijegi mondo giyud kaka ginyalo yudo mahitaji margi mapile. Erokamano ahinya. Mana mapiyo piyo kabiro iri, aneno ka inya deni pod tin ahinya. To nyoro kane wago mbaka seche mane County Commissioner Josephine okone go mbaka gi jonyuol, no wacho kanyo ni jonyuol pando nyithindgi nikech nyithindo ma bende donje njore gi nyithindo ma pod ikgi ni piny, gin gi between higni 12 nyaka 25. To sama nyathi oseyud ni nyathine okwalo, to in janyuol ine michako umo nyathini, okikonyri kod jotend arita mondo mi uduok gini chien. Inyalo wacho ang'o e wachno? Erokamano ahinya. Nyinga iluongo ni Unita Oduor. Aparo ni anyalo wacho ni obila kendo ema miyowa tich matek nikech gihero corruption. Kayudo ka for example koyud ni an gi shida gi janyuolna, odhi tudore go obila kasto miyo obila gi matin to obila dhi weya. Koro obila be monego be ni konyowa e wuok e shida ni kaka jo Kisumu County. Koro benwa yudo kiwacho kanyo wacho obila bende nitiere japiny manowuok ayanga mowache mbele gi kanyo ni to nigine magidho apiko. Thoth ne iwacho ni jo apiko richo, jo apiko bende ma miyo njore gi timore. To nigine ma bende pod giweyo gach sirikal momigi to gidho apiko gitiyogo ka gidhi kayo masoya kar mondo gikonyo oganda rito arita makare. Inyalo wacho ang'o e wachno kaka japiny? Bende mano bi paro ni timore koso? Kaka japiny anyalo wacho ni wanyalo timo investigation mondo wayud ane adieri ni gitimo kamano adieri. Koro be wach jo apiko ma wacho ni bende nyayo njore, nitie jok modonjo kanyo ni gi riembo apiko lakini tok gin, mano be adieri? Mana adiere nikech samoro amora moting'i apiko ikia kata ni ng'ano en ng'ama ber kata en ng'ama rach, kech inyalo chopo kode to weye ge to en mochako go ng'ata achiel. Koro arita kwe ok ber ahinya gi jo apiko go. Koro chik mane mipane owinjo kaw ne jo apiko mondo mi weche njore kotenore kod weche jo bodaboda odog chien? Sawa na duogi iri mondo miya mano. Kabiro iri mana mapiyo piyo, ambe adwa mondo nilerwa to ite pachi nyalo chalo nade weche ma bende wadhi go nyime mag rocho karita kwe Kisumu County kaka rawera, nikech unjo ka wach kayo ni thoth ne rowere bende matimo gigi. Inyalo wacho ang'o? Okay, erokamano. Gi nyinga iluonga ni Brian Onyango. An jadak ma Kisumu kae. Weche mag njore mosebedo ka dhi nyime gin gik mathiro dongruok kendo kelo ji dak kuonde ma wadake maonge kwe. Gigo duto minyalo tim mondo konye situation ainagi en ni rowere mang'eny onge tije. Koro county government onego riwre gi
gi jopiny mondo ne kaka inyalo create some employment mondo reduce weche mag njore madhi nyime gi. To wach mar jo pikipiki mitudo gi yore mag njore, apani chon ne nitiere ga system moro mar CBO mane gin gi registration ma japiko moro amora machung' e stage moro amora kata kodhi motimo makosa kamoro to nitie kaka onyalo bedo traced ni ma owuok kama. Koro apani mago okang' ma county government okawo mo jogi obedo gi identity makoro jonjore gi ok nyal tiyo gi pikipiki kata mana polis gini gi ok nyal idho pikipiki maka gimoro timre to nyalo menrego. Kwayo machielo manya bet go, polise wan go kendo waneno ka gikalo kata mana e geto kuonde go ka gindiso uniform maber, but koro kong'ere ni to patrol ma gitimo gani en mar ang'o, nikech seche moko giringo kamoro kata mana saa 3 to gimoro saa 4 kama ang' iwinjo ni incident moro timre, olaw ng'ato kata okwal kamoro. Koro gin bende gi kazi msip mondo ging'i ane ni to en ga ang'o ma gitimo ga sama gidhi timo patrol no mondo arita kwe obed makare. Wach moro be wachore ka ni nitiere rowere mang'eny ma nie higni 25 kadhi nyime ma giranda po gi nyombo, gin tich ma gitimo malong'o be onge. Bende ma achiel kuom gino manyalo nyayo njore Kisumu kaendi. Mage achiel kuom rowere koro mokoso tich monego be ni county government consider, nikech ing'eni ng'ata ma en idle, mage jok ma jachien nyalo tiyogo katimo njore, to age miwacho no between 25 years and above, mane kama koro ichako ga settle gi ngima moro ma dwaro mahitaji mang'eny. Koro en ng'at ma ka nyalo dak maonge tich moro amora, to nitiere high chances ni ginyalo nyayo njore, nikech gibiro bedo gi dwaro mar pesa to onge yo moyudo go pesa neno. Kata samoro ginyalo donjo e keny to onge kaka onya pidho dhako gi nyithindo, koro biro chune mondo many yore moko mag yudo pesa. Koonge tich gimodong' ne en mana kuo, nikech gidwaro pesa mapiyo piyo. To seche ma nyathi obiro ne janyuol gi gigo mokia kumokae, nyathi bende wacho ni jonyuol be nitie ma opango ne nyathi ot lakini nyathi onge gima timo malong'o. Sama opango ne nyathi kelo ne gik moko mokia no oyago kanye. Bende janyuol wanyalo se wach njore manyayore Kisumu kae ni koso pachi chalo nade? An gima neno gi sani to ngima to tek e Kenya ka to tek ne ji te. Koro kwayo madabed go ne jonyuol en ni sama nyathi obiro e ot gi gimoro be kata ka nyathini ok odak go to onego luwe, ong'e ni nyathini kata ko hustle, ing'eni hustling to ng'eny mar adier. Koro ber kiluwe ni to nyathini hustling ne en ga e tich mane, kata ko ja car wash, en ja boda boda, kata ka en nyathi manyako kotiyo hotel kamoro kata restaurant kata uso ne ng'ato, ber king'eyo ma sama okelo gimoro to kitiya tiya gi gini tikia kuma gino aye. Koro seche ma in enjoy no seketo ngimani obedo mayot, obiro gi shopping pile pile, samoro donje yore moko maricho mang'eny Kisumu kagi. Mano koro jonyuol ma accept gik ma nyithindo biro kok giluwo matut gima nyathini timo to gi kuma gigo aye, gin bende inyalo kaw gi jamakosa, nikech mimondo arita kwe obedi kata mana ji odag ngima moro maber, gibende onego giriwre gi sirikal mondo gichako keto lokruok no gi ot, koro kodhi nyaka oko. Mana katieko nyaka romo ga juang' ne wach moro napenjo kani mar jogo madonjo e apiko to ok gin jo apiko mopuodhi. Ne nyawadwa ni nyalo duoko wachno mondo lernwa kwa tieko ni inyalo wacho ang'o to ang'o ma chik mane minya kaw mondo wachno endi oduok piny, nikech nying jo apiko kethore koni kocha, nitie jomoluoro apiko kabisa. Gima nyaka wayiere go ni apiko en achiel kuom gigo mondiko ji tich Kisumu kae gi Kenya mangima. Koro en industry maduong' ma nyaka wang'i kaka wagero, to kumoro amora nyaka bed gi gino manyaye. E wach apiko ni king'iyo gi sani gi kaka nyithindo noloro skul, ng'eny nyithindo mariembo apiko gi gin jogo ma ng'eny ji pok ochopo higni 18 to mabe osechopo to onge kata license mar riembo. Aparo ni en ting' makende ma base commander traffic onego bed ni wuotho e bases mek apiko gi e community ka timo sensitization. Mano sensitization en en ting' ma police nigo. Tij police ok en meko kende, nyaka police mi ji puonj makare. To wach insecurity manie apiko ni to polis ok nyal kende, nyaka riwre gi jopiny. Emomiyo ne en makosa maduong' mar vunjo CBO mar jopeng'. En adier ne gin gi makosa gin be, lakini tij sirikal ok en nego. Sirikal onego regulate mondo support jogo mondo tim gige yo makare, nikech sama sirikal obiro ka obet gi jogi mondo regulate wechegi te ginyalo bet gi kamoro achiel to giketo jogi be gimiluongo ni community policing. Koro bet an inclusive approach to development mondo kik obed abeda ni police tije en meko kende. Mane pacha. Pero kamana enya mana kamano nyakoro magajuwa ka kisewinjo moko kuom paro
mowuok kuom jogo mabende ochung' ne kedo ne ratich oganda e kaunti ma Kisumu kaendi. Katieko nyakoro Mukajwang' Cleophas kionge penjo moro amora, wawacho ga ni iseyo gwang' tiseo gweno, inyase janyuol, iseyo nyathi, tiseyo sirikal bende. Warito neno ni to njore madhi nyime Kisumu kaendi, jotend sirikal, jopiny kod county government dwa tiyo nade mondo mi gineni oganda ma Kisumu kodak kod luoro kendo weche njore othir ma Kisumu bedo kama lwasi maber ma oganda nyalo dak. Ka kamago pod magi weche mabedo luwo nikech wan kod weche mabende opogore nitiere wach mabende nowuok odiochieng' manyoro kane idaro jogo mabende timo ohala e Uhuru Business Market kacha mabende dhaw bende owuok ma mago bende achiel kuom weche mar bende rocho arita kwe kendo rocho ohala mar oganda. Ka kamano Cleophas abiro duoko ni e studio mondo waringane wadhi kono wadhi wang'eni to weche makono ochopo nade mondo mi wakel ne jopiny gikuku giduto achiel kachiel kowuok e wang' jowi mar Ramogi TV Kisumu County kaendi. Cleophas. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Penjo to sani onge koro ni mar wadawe irengi dhi rang weche manyien mamoko mabende timore e bomano ma Kisumu kendo kang'wado thuolo maturi kod weche manyien mag migago kagi kacho odiochieng' ma kaon en chieng' tich adek. Koro weche manyien mag ang'i chwela oimore kod mago mage buch jopiny ang'i kele weche go koro gi kuku magi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kuom report e yo makare kamano. Nyakoro moge jogo mantiere ka mano report manobiro